Tunataka mshikane kwa hiyo vikundi. Seche gi makoro lor sikunde dwaro nitiere mondo jonyuol orit nyithindgi ahinya to mago manyiri neno ni gigeng'o gigo manyalo rocho ratichgi kaka iye mohiu magikone to monogi tieko somo. Riwruok moro ma iluongo ni Let Girls Learn Initiative osechako puonjo rowere manyiri kaka ginyalo ritore giwegi neno ni okoroch ratichgi. E romo magala moro mane oluonge kar dak marabuore e kaunti ma Kisumu, rowere go bende ne omi taulo mag ria kendo puonjgi kaka ginyalo rito ler margi kaka joma nyiri. Riwruogno nyaka sani osekonyo rowere maromo 500 e kaunti ma Kisumu. Wan gi nyithindo mantiere community marwa mwa ae. Osemigi Let Girls Learn Initiative osemiyogi sanitary towels ma konyogi miyo ok gidhi mondo gi engage e early sex manyalo miyo ketho ngimagi. Samwa miyogi ma konyogi ni ka ng'ato okwayo gi osiep to ok ginyal timo nikech gimoro amora ma gidwaro machiel kuom gi en sanitary towels ma nyaka gidwar monthly gintiere godo. Gimachielo inyalo yudo ni nyathi manyako oonge gika chalo panties. Organization e community wa ochiwo panties ma konyo nyithindo manyiri miyo ok ginyal dhi oko mondo giyud jogo mamoko manyalo ketho future margi. Wan kae kaka nyiri mondo wamedre paro mek ng'eyo kaka wanyalo kedo gi HIV and AIDS. To Let's Girl Initiative osekonyowa kaka nyiri mondo wamed bedo gi mijing'o gi chir kaka nyiri. Osemiyowa sanitary pads kaka nyiri.